E sechegi moselandi ni sikunde idhi yaw wuok tich mar juma manyien, moko kuom jotelo mag dinde e kaunti ma Nandi dwaro ni mondo mi piny owacho oket okenge makare mar timo hocho ne jopuonjre mane ohula orocho ngimagi kaka yo achiel mar thegruok gi dang'ni mar paro. Kotelnegi kod jakom mar Kenya Evangelical Alliance bade ma Nandi Teddy Kisivuli, jotelogo wacho ni okang' ma kamano nyalo bedo makare nimar moko kuom jopuonjrego noneno gi wang'gi midhiero mane ohula okelo ma gin kaachiel gi wito moko kuom familia magi. Wameweka maana kuna mzazi amepoteza watoto wake ama jamii yake akiona na mafuriko, na hiyo mzazi ni mwalimu anaenda kufundisha watoto, na hapo wako na msongamano ya mawazo, maana jamii yake wamekufa ama mali yake ama biashara yake imechukuliwa ikaharibiwa, na huyu ndio mzazi anaenda shuleni sasa kufundisha wanafunzi, na huyu ni mwanafunzi anaenda kukaa chini kusoma, na hapo amepoteza wazazi ama amepoteza walimu wake, anaenda kukaa chini. Ningeomba Minister of Education kama mjekuja na mikakati ya wale ambao wamesomea saikolojia ya mawazo ili waweze kusaidia wanafunzi na waweze kusaidia jamii ambao wamepoteza jamaa zao katika mafuriko. Maana hatuwezi kuchukulia tu walimu watafundisha watoto na huyu mwalimu amepoteza jamii yake.